E kaunti ma Kisumu, enie kinde mabende odong' mana ndalo machuok kende to duond burano ero mar ODM timo nominations e kaunti ma Kisumu. Oganda mawuok e kar chung' od burano ero ma Nyando ong'anyo odiochieng' ma kawuono e boma ma Ahero ka gikwedo wach chiwo Otiko machiel kachiel mabende giwacho ni osechiwne jaod bura masani ma Nyando manero migosi Jared Okelo. Jopiny go eko kwayo gai mar ODM oluor Raila Odinga mondo donjre wachno ero ka giwacho ni Raila kik chiw thuolo ne achudhe mondo oketha duond od burano ero mar ODM. Jopiny ma Nyando go eko dwaro mondo duond od buch ODM owegi thuolo mondo gidhi e nominations gitim welo makare kendo giyier jotelo go eko magidwaro. Welo mag ODM e kaunti ma Kisumu ibago tarik 19 mano chieng' tich ariyo mar juma manyien. Ka jochung' mamoko mabende ochung' laro kom kar chung' od bura ma Nyando oriwo kanyakla migosi Patrick Lumumba mabende ong'ere kod nying mar Oya Kalausi. Kwa majina mimi naitwa I'm called Elvis Apunda. What I'm saying is there is no direct ticket that is going to be issued here in Nyando. We are calling upon our people to go against this thing that ODM is bringing on board, that direct ticket is being issued. We call upon our brothers and sisters and all Nyando electorates to come on board and go against anybody that will come with a direct ticket. Yes. Nyando, we are going for universal suffrage and there is nothing else. Yes, calling upon the party leader Raila Odinga to come out and condemn this issue of some cartels in ODM. That's what we are doing. The aspirant that is being in question now, which is the Honorable Jared Okelo. If you know very well that you voted and you work for people, come back to Nyando residents and ask them for votes. We are not going to accept the uselessness and the takataka yote. Kile ambacho mimi nasema ni kwamba sisi kama wana ODM na wapenzi wa Raila Amolo Odinga ambaye tunampeleka kwa ikulu, sisi tunaomba kwamba hiyo pati ya ODM, kama mtu anajiamini sana etieni mwanaume na alifanyia wakazi wa Nyando kazi, akuje apambane na wenzake, sio eti mtu anaenda kule anaenda apewe direct. Sisi kama mama wa Nyando tunataka uchaguzi. Bila uchaguzi tutaleta noma. Nyando, we are sending a clear signal to our party. We are saying that we are condemning the issuance of direct ticketing to one aspirant of Nyando constituency. And we are saying in one voice, we are condemning and we are not going to accept, we will not welcome and we will not accept direct ticketing to one candidate. We are saying if Honorable Jared Okelo knows he's going to win this election, let him come and request for the votes. Nyando oye! Nyando oye! Nyando oye! That is the only message. We are telling